Jagoro mongirore migao mar Arita Dr. Raymond Omollo koro dwaro ni jokenya obed motang' e kinde ni ma koth medo chwe mar geng'o masiche manyalo yudogi. Kanolose boma ma Bungoma bang' romo kod komiti matimo ikruok mag nyasi mar Madaraka, Omollo nokwayo apisa mag obila, jopuonj kod jokenya mondo obed akicha e kinde koth ka sirikal pod dhi nyime kod keto okenge mag neno ni ngima odok e yo makare. Kotenore kod ikruok ne nyasi mar Madaraka mibiro bagi e kaunti ma Bungoma, Omollo noyango ni ikruok dhi nyime e yo makare ka iloso gigo mibiro tiyo godo. I just want to appeal to our locals that we still have opportunities to come out to support the remaining works, especially our youth. Please let's come out because we still need more labor at the stadium, both Masinde Muliro Stadium and Matulo, where we need to conclude certain works. We've had an assessment of the different venues. We started at Matulo Airstrip, and then we moved to the stadium, and finally to the county commissioner's residence that would host the garden party after the celebrations. And we are satisfied with the level of preparations that has gone in making sure that all those facilities are ready. We still have some work to do between now and then with a fast and hard stop on the 15th of this month. Our colleagues from the military will be beginning their preparations or the parade formations on 6th, which is Monday, and they will be operating from Nzoia Sugar Company